Romo bagi e mbalariany mag Akane boma ma Nairobi mar sumo paro kod manyo yore manyalo konyo e bero lai mar somo mar CBE kod okenge manyalo bero aluora mar somo kata lwasi mar somo ne jopuonj kod jopuonjre. Kaluwore gi jata tije migawo mar somo Ann Waithira, migawo mar somo pacho ka tiyo matek mar tieko achiedh nade mosethiro sekta no, wira ni lai mar somo mar CBE en achiel kuom gigo makonyo chwalo piny Kenya e rang'iny mamalo kaka achiel kuom pinje mosego okang' e weche mag somo. Romo makamano nokelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo kowuok e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania, kendo biro timore kuom thuolo mar ndalo adek e buore Nairobi. Despite that many of early childhood development centers, they still remain under-resourced, and we also have inadequate trained teachers. Community engagement in early learning also remains low, even though evidence indicates that children who have quality ECD programs are 20% more likely to meet the literacy benchmarks. Learners are being left behind, either because of poverty or gender discrimination or the digital divide and the technology gaps, which are real gaps. I think, we are meeting at a time when the sector, education, is actually facing a lot of pressure to improve access, pressure to improve quality,